koni weche manyien mane yo machuo kende nyinga Lydia Okeyo. Johera mag Azimio ma Kisumu nobago ng'any mamuol e chuny bomano kagiwer kendo gweyo kaluwore gi pek mar ngima. Jokanyo kotelnegi kod jaod bura ma Kisumu Central Johera kod jotel mamoko noloro bomano kendo wuotho nyaka e apis County Commissioner kendo twak machuo ka gichiwo boke moting'o ng'ur magingo. Oron nowacho ni ok gibidok chien gichwalo ng'ur margi ne piny owacho nyaka chop kama ibiro winjie kendo duoko ywakgi. Nairobi, okwabi chung negi mora mak mana chopo e State House kaka jo Kenya.